TJ kata Director General manoka e-Citizen mabiro damiyo thuolo mondo mi okonwa kwagoyo mbaka ogana nigi penjo mathoth no ket penjo ni mbui useoro dwaro kachal koda kwayo mopogore madubed godo wadhi bedo ka gi thuolo ka wawinjo wuodlo mabeno watie godo kinyi maka wuono mano Ambassador Isaac Ochieng mabende en jata TJ ka e-Citizen adamiyo thuolo mondo mi omoswa odiochieng ni maka wuono ka gidhialo igachiel mano mara e-Citizen oyawre Ambassador kendo machiegni Ramogi TV channel mar Mbako Romo oyawre nyauchio nani achio makare manayin wabe wanti wachwado mana tich ero kamano ahinya nyakoro Ramogi Jwang mana ka wachako twaka jatend piny Kenya no loso juma mokalo wawinya ne duonde mano kano loso ka entiere e karomo mano mara KICC kaito bange awo duoge twaka jogo mano loso nyakoro Ramogi Jwang otingo nyaka jagoro mongirore migao mano mar arita kachel koda ka wuodhe kachel koda ka limbe mag jogo mowuok e pinje maoko kata loso chenro makamago kachel koda ka jatend migepe kod jatend piny Kenya wawinyane kaka ne gitwak mondi kata wango duoge twak. Register now because e-Citizen means service bila stress. We are here to celebrate the milestones we have achieved, identify improvement areas, and forge new paths for enhancing the e-Citizen experience. I want a record in the last 3 months of government agencies that are already on the e-Citizen platform but have decided to use alternative means with gray spaces so that we can take action against the people who are undermining transparency. Igachiel mar e-Citizen wacho ni no yawo ni service bila stress paro mane manobiro karkato thuolo mar igachiel en ang'o ma use somo maduong' ahinya kotinore koda gigi duto are ni ket e-Citizen obe directorate e sirkal wase somo mang'eny nyaka ne wachak e-Citizen maybe en very important mondo wang'e the history mar e-Citizen mondo ka jopiny mondo ng'e kaka ne gino chakre kod ma wachopo igachiel gini paro nochakre 2013 nochakre kod President Uhuru Kenyatta to nokomako yamo maber ahinya but kane sirikal mar President William Ruto kano biro ing'ene sirikal masani President William Ruto nowacho kano go campaign nowacho no dwaro digitize government sirikal ma digitali mane nitie paro ang'wen manodwa timo nodwa enhance services mondo ka ji dwaro services mondo ginwangi iyo mayot ok iyo matek kaka ne timre ga chon koro mane kaka no chakre to kano kawo sirikal 2022 base mane kaito no appoint as DG e-Citizen kanye mane tich no chakre kane wachako ne wantie kod services 600 kende to ne wakwanyo chiegni milion 30 kod milion 50 odiochieng' kaito mwaka achiel down the line kane president onyiso mondo wamiye 5000 services ne wasurpass target mane wadhi ne wango 5100 services mane wachako kaito mano no kane gino nodhi ne wachoko chiegni milion 250 odiochieng' kane wachako kod 5000 services to sani koro 1 year down the line gimomiyo ne wa celebrate maduong' nyikwa Ramogi ne sani koro wakwanyo chiegni wan kod services 20,000 to wakwanyo chiegni milion 800 gi milion 900 odiochieng' mano is a big achievement. Ji bende nwango services at their convenience kaini odi you don't need to drive ni walk Kibera ni nyaka dwaro driving license NTSA so inwange